mago mag od bura mar National Assembly kanyakla kod od bura mar Senate biro bedo ka romo ka bende gitwak ewi okenge mopogore opogore. Achiel kuom rombe ma bende itimo kod komiti mano mar od bura mano mar maduong' ma pacho ka mano od bura komiti mar od bura moriwo mano mar finance kata mana mago mag omenda kanyakla kod mano mochung' ne weche mag tudruok. Bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka dayo dho joneno ahinya kaluore kod nyiepo mar Telkom ma bende ni neno kambi mar tudruok mano ma pacho ka ma bende wachre no nyiew gi omenda maromo siling bilion 6.09 mar mondo mi piny Kenya obed gi shares mano mar kwana tamalo 100. Nyaka sani waneno ka piny Kenya pod ni mana gi shares madirom kwana tamalo 30 kende ka kambi machielo mano ma wuon Telkom to nitiere kod shares mathoth. Koro omenda makama ibro bed ka inono ni omenda makama karano dhi kanye nikech omenda maromo siling bilion 6.09 nanego bed ni nyogodo shares mag Telkom kanyaka sani bende osefwenyore ni omenda makamano nokotigodo e yo makare. Koro mano e nonro ma bende biro bedo ka chakro odiochieng' ma kawuono, nonro ma bende biro bedo ka dhi nyime e kor jumani duto te wabiro bedo kwaluoni. Kopogre gi mano mar National Assembly bende od bura mar